Keto mag riwruok noero mar One Kenya Alliance koro ochoro nyime chenro mar keto kokgi ewi winjruok mar riwore kanyakla kata coalition agreement e kind duond od buche makelo kanyakla riwruok noero. Chenro mabende koro gibiro timo mana kochopo e juma manyien. Ka giloso kod ute fwambo okinyi makawuono, joditogo eko owacho ni pod girango makare document makamago eko. Bende gimedo dhi nyime kod wach malalruok e yo makare kata structured dialogue moriwo kanyakla adieri bedo thuolo kod twak ma owinjore. Thank you, gentlemen and ladies of the press. You can see we are all here, the 4 OKA principles, reaffirming our unity of purpose and solidarity and commitment with the people of Kenya to build a just, inclusive, and prosperous Kenya with inclusive leadership. We were to sign our coalition agreement today, but we have postponed to polish certain legal issues that have arisen. Nevertheless, we are committed to our unity, and in a few days we will be letting you know the time we shall sign the agreement. We still are open to receive other parties that we are talking to into the OKA coalition and to building coalition with other Kenyans, so that we can achieve our objective of being able to form government alone or with others in order to fulfill the urgent needs of Kenyans.